Tulone omuoche romo mar jo Kanyada mano bagi kabunde gi jolony mawuok Kanyada boma bul mar gimong'ere ne Nyadara Lake mano oweyo ka ji ariyo owuok gi hinyruok. Romo kamano no bagi marango dongruok kwe kod achiel mar oganda mawuok Kanyada kendo ne ochuoye kom gi patron mar Nyadara Lake Jerry Ndong kendo no yore ko jotelo kod jolony mawuok Kanyada. Kinde mane romo no dhi nyime rawere mabende no mandragi ludhe gi ojalo no kelo tulo kendo ketho romo no mano ochuno joma no yuoro mondo mi oringi ka kombe buora bende no kethore. Moko kuom jogo mano yore bura no oseoki tulo makamano. Incident motimore Kabunde cha wakwede okang' mamalo ni okwadwa ni mondo remo chwero mabei town constituency. Kawuono mwawuoyeni koro meno moko tur kacha jodongo moko hinyore malo kacha to mano ok onego bed ni timore. Wan ne wariwore ariwa kaka oganda nwadwa mani mondo wachat way forward ni tang'o modong' mapok otimno monego bed ni timonwa to penjo mane modong' mapok openji monego bed ni penjo mondo wayud duoko. Ok inyalo dhi kamoro mondo ikosne oganda moriwore gimoro achiel mondo penjo madongruok tidhi ichwadogi igogi kikilogi koriwore gi kijende moko maguns danga luw ni gin guns nikech gin jok mobiro kacha gi beti ludhe ka gi disrupt chokruok mani penjo mag dongruok. So an abro kwayo security agencies mantiere the DCI please come out timu nonro gimotimore kacha madongo nikech wang'e the elephant in the house mondo ugole oko. Wakonde no winjori bed piny tinyis baba ugi mama uni wedhi e burano ni to iluongo bura nyocha no ok okethi nyoro bin chak iluongo bura ne ok wakethi en dongruok mane mwadwa.